tong mobedo outsourced. Kaluwore kodini ineno ni ker mar Lwen nyandiko ng'adi koso ndunge randa. Ok wang'o mi wan nikech ng'ano sidi. Wan kaka jopiny, an kaka Sharon, nikech an to koro atine weche mag jodongo. Apenji nyamera. En ng'a man gi ratiro ma yiero ker? Wadog kanyo. Let us first go back. Who has the authority? Jodongo gi le. Jodongo. Aya, jodongo gin ng'a gini e piny Luo. Let us go back there. Ang'o ma inform ni ng'ane en jaduong', to ang'o ma inform ni ng'ane monego bed e Council of Elders. Maka jodongo gi wuoyo, to ma ok odungi randa timo wuoyo, ok gin kare. Ka nyandiko wuoyo, ok gin kare. Nitie gima wa miss kaka oganda. Ang'o ma inform the formation of the Council of Elders? Instruments gi regalia mag power mag the chair mar Council of Elders. History ne chal nade to nochakore kane. Who has the true instruments of power? Kom nyaluo gorengo mar ker maluo mosebedo past generations to generations gi tong cha gi ragwar cha ng'ama ni kode. Ineno nyandike mani kode. Ene ben kode. Amo mene yuarruok kode ni kane kech jodongo go pod yuare moro ka moro ni ker mar Sharon, Obuya ok dwa bedo ni candid e weche moko ka. Ochako maber kae to deviate matin gi e kore. Kane samane ker the late Riaga Ogalo owuok ni dhi Libya e weche siasa. Kanye ma gik moko nokethore. Gima noneno yema kata gima nokoneno wakwongo wawe mondi koduogo.